Erokamano nya. Mila, isebedo imbe e siasa ka. Kendo nitiere chieng' moro naneno posta ni moro ka lek mari ne en bedo ja od bura ma Kibra. E weche mag telo mar duond bura sama ng'ato en jakom to en to samoro en kod geno kata lek mar bedo e lemo mar siasa ni. Chalo nade? Gin gik mage magwenyore kata gik mage mabedo kare? Demokrasia ni kanye? Erokamano wuod Luo. Telo en gima imanyo. To en were. To ruoth be nyaka bede. Inya gombe to nitie kama odinore go. An asedwaro telo Kibera kanyo. To aseneno loch mang'eny e piny Luo. But gima duong' en niya, chama ma intie ni, yie gi wechene moko mowacho. Nikech samoro chama ni dhulumu ji, gisedhulumu ji. Eh, ng'ama nonego donj, koro ok donj nikech kuku ne. Akia ni ing'e dholuo mar kuku. Correct. Mila. Kukre samoro. Chunye ma iye. Eh, chunye ma iye ni. Yes. Jokuku go ok winje. Koro Yes. bedo matek. To kata kotek, to ochalo wuodh jo-Israel. Odwaro gima iluongo ni kinda kapod iyweyo. Yes. Nikech kionge kindano, samoro weg party go to onge kodi gi wach. Koro ng'ama bedo kodi gi wach? Nitie joma nyalo bedo gi wach mobedo e kuku ka. To gidhi.